manochal mar fwambo mabende nokel kod nyawadwa Joyce Oduor. Gisani koro wadonjo e twak e chenro mar mbaka oromo. Twak mabende kanichako neno chenro mar opinyo okinyi makawuono sa 12 bende nwasenyisi twak mar okinyi makawuono. Nwanyisi ni okinyi makawuono wadhi twak gi komishona mar IEBC mabende wan godo e studio dichi makawuono mano komishona Justus Nyang'aya. Penjo mabende penji nyako Ramogi Juang. Bende isedhi ng'iyo kaponi opande mari kata mano bed namba ni mar passport mabende nindikori godo nitiere e yo makare ma ndier koro nyaka nyingi mabende nitiyo godo e Ikruok kaka jalut ombulu kabiro chopo chieng' tarik 9 dwe mar 8 mar higa ni kaponi ni kare. Penjo momena penjo makama en kaluwore gi chenro mar puodho listi mag jogo ombulu mabende dul mar IEBC no chaka yanga chieng' tarik 4 mar dwe mar 5. Chenro makamano dhi nyime kuom kinde madirom ndalo 30 ka bende odiochienge mogik biro bedo chieng' tarik 2 mar dwe mar 6 mar higani. Omiyo chieng' makawuono gi magi duto te kotendre kod Ikruok mar yiero maduong' mabiro ka bende gisani ken kawuono chieng' tarik 12 wadong' mana gi kinde manok ndalo madirom 88 kende to oganda mapacho kendi dhi e yiero maduong' mabiro bende piny Kenya biro bago chieng' tarik 9 mar dwe mar 8 mar higani. Koro mido odiochieng' makawuono chwalnwa ote moramora mabende intiere godo. Namba mar SMS 33600. Mbui mar Facebook bende yudowa achiel kachiel, yudowa Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV Kenya. Abinyalo tudri koda e mbui maga duto te iyuda @Sharon Ong'ao. Okinyi makawuono kan kenda antiere gi komishona mar duol mochung' ne weche mag yiero pacho kaindi mano komishona Justus Nyang'aya. Nyang'aya rwaki ni machiegni. Erokamano ahinya Sharon, amor ahinya mar duogo mondo awuo gi jopiny kendo. Machiegni ahinya. Erokamano. Ing'eni yiero dhi kaka e pacho kaindi wadong' mana gi ndalo manok, ndalo maromo 88 kende. Mabende naneno kata mana ka oganda ma pacho kaindi bang' nyisogi ni wadhi bedo kodi odiochieng' makawuono. Gichwalo ote mang'eny mabende abiro temo somo moko kuomgi kwa dhi nyime kod chenro makama odiochieng' makawuono. Mana kwa chako chenro mag puodho listi mag jogo ombulu mabende dul mar IEBC no chako chieng' tarik 4. Nyamba bende biro dhi nyime kind thuolo mar ndalo 30 nyaka chieng' tarik 2 mar dwe mar 6. Adwaro mar mondo miler ne mana jopiny okenge mage mabende useketo. Ere kaka ginyalo ng'eyo kaponi nyingegi kata mana namba mar opande kata mag passport ni kare. Erokamano Sharon, oyawre uru jokanyanam. Abiro kaeni mondo awuo kodu e weche mag yiero. To waneno ka okwamiyo ji thuolo information mathoth to ji bedo confused kendo wuoro ni to en ang'o ma watimo. Sani koro ne wasechako tarik 4 mar dwe mar 5 ni. Wasechako iko jok madhi goyo ombulu mondo ng'iane ni to bende nyingi ni kanyo. Donge kata ka samoro ma ji dhi e ng'wech iyudo ka teams obedo tiwacho ni ng'ane in kanye, ng'ane be nyingi nitiere, be nyingi nitie, ji riedo. Wan bende wa verify mano. Koro adwaro wan kuonde 3 monegi time. Achiel, watero Kim's Kit magwa e county gi constituencies to gi wards machiegni gi ji mondo dhi ng'i ni to biometrics mari lweti kaka no kaw chieng' mane idwaro opande mane idwaro kura cha. Bende entiere kori idhi mana ng'i lweti. Miketo kamae to details magi duto te wuok. Koro kadiponi itero to nyingi owuok gi details magi ting'iyo ni to nyinga ni bendo ndik maber kaka ne enie kipande. Namba mar kipande na nie ni bende chalre kaka an kode nikech ing'e ni mistakes to timore. Koro wadwaro ni mondo ka iyudo mistake moro nyaka ing'iye maler, wadwa ni ing'iye maler. Nyaka gi iki chieng' mano nyuoli ondik kanyo te. Wadwaro ni ing'iye maber. Ka iyudo ka ntiere problem moro to ng'is achiel kuom jowa ma enie problem. Kato gibiro ndiko piny
to giloso. Wadwaro ni mondo waik list no maber ma chieng' ma idhigo kura to onge problem. Mano achiel. Mar ariyo, wadwaro ni mondo e odi kamibedie inyalo oro ote machuok. Ichako gi namba kipande mari. Katiketo hash. Katiketo iga manonyuolie. Kikiket dwe manonyuolie kata odiochieng' manonyuolie. Kanonyuoli 1920. Tiketo 1920. To kiketi ni 20. Iketo figures adiwago? Ang'wen. Katioro to 7 nono kato gi 3. Mano tiende ni 4 adi? 4. Tioro. To details magi biro wuok. To nikech data protection ma wan bende wadwaro ni mondo wa protect go jowa ma register kata madhigo kura. Nitiere details moko ma ok ibi neno kanyo. Mokwongo, the year of your birth and date gi identity card number. Magok tang. Magok tang. Nikech ji tinde opodho liswa. Ginyalo tiyo gi mano ma gidonje e bank mari. Kato mar adek, to idhi e website marwa. Kaka tinde bende ji riekadua e weche mag Pinyolony. Pinyolony donge. Koro idhi to www.verify.iebc.or.ke. En bende ong'isi details magi. Adekgo nyaka yudie ni intiere details magi wuok, kamoro nitiere marach ma ok owinjore gi kaka mari obedo, ting'isowa. Makoro Justice wacho ni gin yore adek. Ng'ato nyalo dhi kuonde luto ombulu mago polling stations gi dongere. Yes. Mar ariyo bende wacho ni ginyalo oro namba kata mna ote machuok e namba mar 70000. Yes. Mar adek ginyalo dhi e mbui maru mar IEBC mondo ging'i kapo ni gintiere kata mna nyinge gintiere makare kata oyo. Penjo mabende nyalo kata mna wuok ponono ni naoro kata mna namba na mar opande mana kaka iwacho kamano. Aore namba mar 70000. To anayudo kata kata mna kanyinga gi namba na mar opande. Okondike yo makare. Nego bed na chwalo ote makamagi kata mna ng'ur mantiere gode yo machalo nade. Bas koro maini to kore dhi to constituency offices magwa. Ma ne ng'isi ang'isa. To makoro yudo ka koro ok ber, to idhi to any constituency office. Ting'isogi ni mae nie gima yudo, to adwaro ni mondo ulosnwago. Tiloso nigo. Moro ok bilose sano, to gikawo information go duto, kata koro gichako loso. By June 2 watieko gi kabisa. Makoro nyiso ni okubi choro ndalo nikech ing'eni oganda mapacho kaendi kata kawuono ing'eni warito neno kata mna koro gwenge kaka chenro makama dhi nyime nikech wantiere gi reporters magwa nyako Ramogi Juang'a ma bende ogotache kor gwenge mopogore opogore. Odiochieng' ma kawuono bende wabiro dwaro ng'eyo kaka chenro makama dhi e kor gwenge mopogore opogore. Bende kene jo Kenya iwachoga ni wan ema wahero dhi odiochieng' mogik. Iwacho ni chieng' deadline neno ko oganda mathoth koro wuok karomgi. Bende dibed ni IEBC nyalo kata mna chwalo ndalo mamoko gimedne kata oganda mapacho kaendi mar neno ni gindikre yo makare. Waonge ndalo mimedo sani. Wan mana gi ndalo makoro wachiegni go gi tarik 9 dwe mar 8. Gik mwaketo kendo mwachano mwadhigo nyime kwa medo togoyo machielo ma next oko. Omiyo adwa mana kuodho ne Joramogi ni onge medo ndalo. Ma deadline kochopo chieng' mogik chieng' tarik 2 to uloro chenro makama. Waloro chenro no kabisa. Nikech iga mane wagoye kura mar 2017 ne ok wayudo ji mathoth ahinya manodhi
e constituency offices kuonde machalo kamago. Nok gidhi chwalo ng'urgi koso? Ne ok gidhi ng'iyo. Emomiyo bende wamedo wamedo gik moko ariyo machalo kaka website cha mar mbui cha to gi ote machuok. Ne gin mana atamalo 38 kende mar ji mane o register. Emano dhi mondo ng'i. To wadwaro ni mondo ji duto kanyalore mondo dhi nikech maeni go kura. Ka ji duto ong'iyo moyudo ni jok mane o register ni biro go kura emantiere kae, miyowa wabedo gi thuolo to gi jopiny bende bedo gadieri ni gima wadhi timo nieni. Jok mane wa register maromo 29,000,000 ni magi e jok madhi go kura. Mondo ji obed gadieri ni onge kura machielo miloso kamoro mopogore gi mar 29,000,000 ni. Mana kamanya kwa Ramogi Juangi, winjo komishona kako leru ni yo makare. Chenro bende dhi nyime. Nyalo mana range e kidienje adek mana kaka komishona osewacho. Bende chenro mar mbaka oromo par ni ok en mana twak kende mwacholo e studio. Twak makama wacholo ni nyaka e gweng' ma bende intiere. Kama bende intiere iluwo chenro makama achiel kachiel. Gin penjo mage ma bende intiere godo odiochieng' makawuono. Ne komishona mar dul mochung' ne weche mag yiero e pachoka mano Justus Nyang'aya. Penjo taneno ka thoth, penjo chalo lo, penjo sichako donjo. Abiro mana somo moko kuom penjo ma bende donjo nwa okinyi makawuono. Makozila Suna wacho no yaure na sedhi ng'iyo through online mano mbui kendo ayudo ka ombucha ni kare. Arito mana chieng' tarik 8 en chieng' tarik 9 dwe mar 8. Engineer Lazaro Kanyamboki wacho ni good morning Nyar County. Penjna Commissioner Nyang'aya be ging'eyo parties machakore machiegni gi kao nonro mag ji through M-Pesa kod legal means. Mano penjo makamendi adhi chwalo kwa chopo kanyo. Kevin Aruche tuno yaura ahinya Sharo na mjeyo makare kintiere Mbita. James Masindi luo chenro Jack Nyarmudi imbende aneni. Leopard Ombai yote no yaure an kod penjo akia kama kucha nitie ere kaka biro goyo ombulu. Commissioner Mati nyalo konyo na. Kokia to wan to wang'eyo. Odhi adhiya to constituency office. Odhi chon. Nikech kodhi chieng' ma i-vote no. To iyudo ni kare no nego ogo kura Arambe Primary School piny mar Ndhiwa. To kare en to onego bed nogo kura Nyayo Primary School Rarieda. To wan gige wago ng'isowa kidhi kiketo lweti kama machine mora mora to ng'isi ni ok igo kura ka e machine ni igo kura kama odhi adhi oyudi wan wang'eyo ka wiye wil to ng'isowa. Mani winjo penjo makamano kendi winjo duoko Leonard. Commissioner wacho ni chako chono lewa beka jiwaga no bende nogoyo ngero. Owino Bonyeza iwacho ni neno eyo makare. Anyanga mapopio jagogo Katuma iwacho ni kod penjo. Ipenjo ni Sharon to bende sani anyalo loko ombucha e polling stations mago kuonde luto ombulu mantiere dala kocha nikech antiere town. Ng'eni penjo makamendi Justus bende oganda mathoth bende osebedo ka penjo kata mana e kinde mosekalo. Chenro mar loko kar goyo ombulu gisani bende onyalo timo mana kaka anyanga makopio penjo. Sani to koro sa osekadho ne wachunge tarik aparo ni tarik 30 mondo koro mar April mondo wang'igo kaka koro wanyalo loso register to kendo mondo wamigo ji thuolo mondo ng'i nonro margi ka bende ne wakao maber. Koro sani ok nyal timo mano. Ni sani koro osedeko. Sani osedeko ok nyal timore. To Mosa wacho ni jok ma dhigo kura ni gin 29,000 mos. En gin 21,900,000. Makoro mage osendikore makare. Mage mosendikore, mage ma jok ma wang'eyo ni kubiro to wan gi kura maromo kamae. Koro ji laro mano.
To koro akia kata mana ka nitiere gimong'ere gi dhongere kaka civil education. Puonj makare mabende duol mochung'ne weche mag yiero osebedo kata mana katimo ne oganda ma pacho kae. Akia ni puonj makamano bende uchopo godo kanye. To kata mana kupuonjogi yore mag luto ombulu gin puonj mage mabende ichiwo. Nikech aneno ka yiero bedo kayo. Wase sani koro ne wase puonjo jok madhi puonjo jopiny. Kendo ne wachako dwe mokadho ma wase chopo nyaka koro e constituencies. Ma ji koro ne 2 weeks ago ne waoro jowa madhi puonjo jok ma dhi puonjo ji e constituency ka constituency. Mano dhi nyime sani. Mar ariyo, wan gi jok ma ipuonjo ni neno ka ne walando tije mathoth. Ageno ni Ramogi jothurwa ne apply. Kech wadwaro ni kata mana nyithindo matindo manie universities mabed pok otieko. Mago bende wadwaro ni mondo gin bende wamigie chiwo moro ka gikonyo. Ka ikonyo. Ne walando tije manyalo romo 400 gi wiye. Mago jok ma kosekaw from next week, nikech ne waseloro applications tarik 6, from next week, kuonde mane gidwaro ni mondo gidhi gitiego, waseoro nying kaka ne wamako kaka ne gi apply. Ka en Kabondo Kasipul constituency, wabiro oro nyingego. Koro gidhi to gibiro yudo interview mondo gin bende giyud thuolo mondo gikonywa tich. Mano biro chakore e month mar June kwasekawogi. Mano bende puonj. The other puonj madhi nyime, wamiyo NGOs thuolo iluongo ni accreditation. Mondo gikonywa bende gi voter education, not civic education. Gin gi pogruok. Gin pogruok makamano bende nyaka ilere. Samoro dani moro dala kacha penjo ni to voter education gi civic education ni tenango. One voter education en mana goyo puonjo ji ni kidonjo kamidhi goyo ombulu ibiro rwaki maber. Jok ma rwaki go gin jok ma ng'isi gi muolo kendo gin thuolo mondo ging'isi kaka inyalo go ombulu. Ging'isi ni maeni iluongo ni ombulu, mae ombulu. Koro ka nitie ng'at midwaro tiketo mana mark kuome. To ok ni kiyudo ng'at ma ok idwar ni tiketo X. Wapuonjo ji kamano. Mano iluongo ni voter education. But civic education to puonji ni nyaka ibed gi thuolo mar dhi go ombulu, nikech jok ma igoyonegi ombulu gi, ka isegonegi ombulu, to gibiro miyi service midwaro. Gibiro kelo ni education, gibiro kelo ni pi, gibiro kelo ni gima kama. Gima jotelo moyier timo, mani luongo ni civic education. To wan wapuonjogi ni kaka iyiero jotelo gi, ma ni voter education. Kanyi lero maler, kendo en geno mar anya kwa Ramogi Juang iwinjo wach makamano e yo makare. Kadhi nyime gi moko kuom ote nikech odiochieng' ma kawuono ayawonu pap. Penjuru ote nikech odiochieng' ma kawuono antiere gi jalony commissioner mawuok e duol mar IBC. Raila Mandhiwa iwacho ni chenro mar mboka oromo. Sharon Musna commissioner. Wagombo winjo chenro mar yiero kokalo kuome. Iwacho ni en Raila Mandhiwa ke entiere Kanyadoto Nyarongi. Kanyidoto. Mano Nyarongi school Ndhiwa sub county. Peter Yiero iwacho ni awinji maler ka entiere Game Dudi Musna Wendo. Honorable Onyango iwacho ni Anzadok Onyando wuod Nyatike. Awinjo chenro makara ahinya ka entiere e piny mar Meru. Mano piny mar Meru koso county. Ageno ni tiende ni didocho ni county ok piny mar Meru.
Penjo machielo en Senior Kojwang', owacho ni en Zedekaya wuod Homabay, openjo kama: kapo ni ng'ato ok oyudo nyinge e list mar IEBC, bende onyalo dhi constituency mopogore gi constituency madala mondo losne wach makamano? Ka ng'ato ok oyudo nyinge, to wadwaro ni mondo dhi e ofis moro amora. Ok ochuno ni odhi kata mana dala Nairobi kata kama intie. Ok ochuno mano. To ong'iso ni an nago kura kata na akaw kura 2017 kata 2018 kata 2020 kata 2013. To dakane nyinga ni olal kanye. Nikech kane go kura 2013 higa mar 2013 nyingi ni e register wa kik iluor. To ka onge tidhi iwacho ni nyinga onge register. To wang'iyo nikech wan gi gigo te. Kendo wanyalo ng'isi nyaka chieng' mane donje mane biro mikawe kura. Station makama ni center makama, constituency makama. Wan gi gigo duto te. To mana joduol mag IEBC mantiere godo kende, nikech ing'eni wach mag arita kwe mabende di wacho cha bende ditiere mag documents mag ji, oboke mabende samoro ng'ato noketo kacha. Koro joma tiyo IEBC kende ema nyalo bedo gi ng'eyo mar yudo documents kata mana list makamago. Nikech wane momiwa thuolo mondo wa register. Wandik jok ma dhi go kura. Omiyo wan gi database mar ji duto te. Maka onge to ne gini adieri to wabiro yude. Aneno ka Yusuf okelo penjo di bende anyalo loko kar goyo mbulu. Tageno ni penjo makama kramna duoko makama bende diseduoko. Geni joneno wa moko bende sani samoro ko yaw TV mare. Yusuf inyalo nyisang'o? En bende wanyalo mana ng'ise gima ne wang'iso nyako cha ni sani koro konyal loko ombulu. Ne wan gi gimoro ni continuous voter registration. Mano dhi nyime nyaka giko April. To nas asebedo kawacho ni kata kane watimo moko ariyo ka mane watimo mane luongo ni enhanced voter registration. To machielo cha bende ne pod dhi nyime. No dhi nyime nyaka koro wachungi in April at the end. Giko April mondo watim gimiluongo ni audit mar mano higa mar 2023. Mano mahiga ni wachunge odhi adhiya bang' yiero to chakore to dhi adhiya maonge kama ichunge nyaka koro April mano rumo ni. Koro sani wadwa chunge nikech waloso yore mag ng'iyo ni to ng'ageni mantiere e list madhigo ombulu. Kato wabiro chake kendo bang' yiero bang' August. Kendo dhi adhiya nyaka April machielo mar higa migoyo ombulu. Ilero yo makare. Honorable Konyando wacho ni nyinge hihi en Zadok Odhiambo Onyando, to wacho ni nyinga mawuok en Zadok. Bende poda anyalo dhi goyo ombulu? Podi biro go ombulu to wakwaye ni mondo ka diponi nikech nitie jok moko man gi nying mochalore kamano. En Zadok kendo en Zadok. Kaka CEO mara en Majan, Hussein Majan. Ok ni Majan mara adek no, mara ariyo no pogore gi mokwongo. To mage nyinge. Omiyo Zadok ni bende nyalo mabedo nyinge. To bende nyinge ni enie mantiere e kipande mare. Kore wadwaro ni mondo dhi adhiya gine offices magwa mondo ng'is jogo mondo correct. Kose ng'iso kipande ne to gibiro correct, ok gibithage. Ang'eni pod wadhi twak kaluwore gi podho listi mag joluto ombulu. Koro nyaka Ramogi Jwang' ponono ni intiere koda penjo moro amora kata mana koriwo kata mana ikruok ma bende duol mar IEBC intiere godo e nyim yiero maduong' mabiro. Be nyalo mana chwalo penjo go achiel kachiel. Kata kamano kopogre gi mano Justus intiere penjo ma bende nyaka penji. Odiochieng' ma kawuono ma bende IEBC noketo ne duond buche mopogore opogore pacho kaendi mar mondo mi gichiw nyinge
mag josiasa kata mana nyinge mag jokanyo maggi to nego bed na giluwo rule mar 2/3 gender rule mag joma mine nego bed ni iketo kata mana kanyo. Okang' ma kamano aseneno ka othich oko gi doho ka bende nong'ad koda jang'ad bura Anthony Ndurung'u. Okang' ma kama endi dodonjne IBC kod okil kamaloka mong'ere kaka Adrian Kamuthu. Makoro okang' ma kamano ma bende dwaro maru kaka IBC ne duond buche mar chiwo nyinge kendo gilu chik mar 2/3 gender rule ni. Bende koro kosethich oko, okang' ma kama endi keto IBC e okang' machalo nade? Wan ing'eni waluwo mana chike. To gini no oketi gi doho. Mane owacho ni mondo wang'i 2/3 gender rule. Ma party mora mora ma okoluwo wachni. To wakawne gi atua. Ma parties no osekelonwa parties 80. No osekelonwa lists magi. Mane wang'iyo mwawacho ni magi eni poko o comply, magi eni to oluwore gi wachno. Omiyo un ma poko comply, wamiyo nyaka tarik 12 mar dwe mar 5 ma en kawuono saa 5 gi dakika 59. Ka ok ikelo to ok wabi keto nyingu as a party ni un bende udwaro ni mondo ji vote wabiro gine mano. To doho nong'isowa ni ka ok watimo mano to jakomwa biro dhi e jela kuom dweche 9. Koro ne wawacho ni doho wan gik moko duto temo watimo. Doho kosemiwa instruction to watimo. To kadipo ni kaka kawinjo ni gine mano. Ok en mana kuom jo IBC kende. Kech wato wan referee. To en kuom jo Kenya duto. Sani piny odhi e yo ma joma mine gi joma chuo imiyo gi opportunity machalre mondo gibed jotelo. Rwanda chalo kamano, Norway chalo kamano, Australia chalo kamano. Imiyo ji thuolo maromre. Nikech an sani katero nyara sikul, atere sikul ka ang'eyo nodhi piemore bende gi joma chuo. Ok en ng'at moro manono ma en onyalo mana timo matin to joma chuo ema timo mathoth. Omiyo wadwaro ni thuolo no ni mondo ne wakete bende e yore mag yiero jotelo. Ema nomiyo watimo kamano. Koro wan kaka IBC nomiyo thuolo gi doho. Doho ni ema koro nenore ka gima kawo thuolo ni kendo. Omiyo wabiro bedo piny kaka commissioners mag IBC mondo wang'i ni to wa appeal koso watimo nang'o. Nikech doho achiel ni ka jo Ramogi ong'isowa kama ma en Sharon to Cleophas kiny kata next week ng'isowa mopogore to en mana Ramogi achiel ni. Donge wanyalo wuoro ni to jogi are not reading from the same script. Mane gima wawuoro. Makoro wacho ni doho gwenyo. Doho osegwenyowa e yore bende mathoth ma miyo tulo bende nyalo kata mana wuokie Kenya ka. Ka referee onge e pap to bende kata obede e pap to onge gi firimbi. Ji nyalo koro gwere agweya nikech kata agweyi e football kata nago ni e yo marach kabisa to onge gima ibiro timna. Ok bi miya yellow card, ok bi miya red card. Iwinjo? To ka ji ong'eyo ni nyalo migi yellow card to red card biro bang'e no. Ineno ka koro gi behave yo mopogore. Mae ni chalo bende gi mana siasa ni one referees. To ni neno kaka wach mar
mama majatelo moa Murang'a miluongo ni Sabina notimore. Doho nomiyo wateko mondo wayal. Wane ma wakudho firimbi, wane mwaneno ka ng'ato timo marach, wane bende mwanyalo golo ng'ato e pap. Kane watemo ni wayalo wachni, to doho mana manomiyo wateko cha. Ochako wacho ni koro gimutimo ni eni ok en gima ber. Wamayou. Donge koro waling. Sani koro ji yanyore aduwa e papo kokacha nikech onge gima wanyalo timo. To mano ema kelo tulo e pinyni. Nikech adwa wacho maler ni ng'ato madwa kudho mach nyaka obed gi yien. To kodwa loso mach mabebni maduong' kendo mabiro liel for a long time, to bedo kosiki bende. Okaw bad yien ni, okaw lum, okaw siki. Sanie gik mineno ng'ato yanyo wadgi aduwa ka, to ng'ato yanyo wadgi aduwa koni, to ji yanyore maonge luor. Mago jok machoko yien matindo, yien madito, yien madongo, gosiki mondo mok mach. Mach kachako bebni. Kata ini wuon maniketo yien no kanyo no, biro wang'i. Mae kaka gik matimore, an jalony yore mag conflict, peace and conflict transformation. Aseneno kaka tulo chakore e pinje ma Afrika kae, no, mage masenono mathoth ahinya, kendo asewuothie. Tulo chakore kamano. To ka rifari omi thuolo ma ng'ato wacho ni yawa rifari dongo neno ka ng'ani onyona marach, to ago firimbi, to omiye yellow card, koro ok obi nyono ng'ani kendo. Kech konyone, tibiro miye red card. Ji bedo gi tang' machalo kamano. Emomiyo wan wawacho ni doho ne wa appeal. Kendo wageno ni appeal ni nyalo wuok machiegni. Mondo wan bende watim tich momiwa mar kelo kwe. Nikech dhano ma wacho ni 1,21,900 ka. Gin gidwaro mana kwe. Gidwaro mana kama nyalo dhi e chiro, osel gire, ong'iew diende moro, osel diende moro. To ka gini dwa bedo e yo makoro notimorego e pinje mamoko mwang'eyogi, to ok obi bedo ne ji maber. Kosetimore koka wacho ni to dakne watimo kama. Wan sani lwetwa otwe gi doho. Makoro kamana kaka iwacho koro ubro dok kendo mar mondo mi uor kwayo kaluwore gi chik ma bende no thichoko. Wabiro dhi. Wabiro wuoyo mondo wawinjane ni to watimo nang'o. Kato bende wawuoyo bende gi stakeholders mago machalo political parties. Gin bende wawuoyo kodgi mondo wawinjane ni to gin to giwacho nang'o. To chutho gini ne en gima ber, mane miyo joma chuo gi joma mine opportunity mar donjo e yore mag telo ne piny. Kamana ine ne koro jong pod wadhi nyime gi twak okinyi ma kawuono ntiere gi commissioner mar dul mochung' weche mag yiero pacho kaindi Justus Nyang'aya. Ko kamano dhi koyo matin med chwalo ote magi bang' weyo machuok. Abiro dhi ayanga mar mondo mi asom moko kuom ote ma bende ioronwa okinyi ma kawuono. Kik dhi mabor. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless.
Mawego Technical Training Institute is inviting applicants who have attained a mean grade of D- and above to sign up for our May 2022 course intakes in various TVET courses, among them electrical and electronic engineering, welding, land surveys, food and beverages, civil engineering, motor vehicle mechanics and fashion design at the levels of artisan to diploma. Successful applicants will benefit from the government TVET capitation. For more details, visit our website www.mawegoinstitute.ac.ke or you can call us on 0734 156640 or 0704 521743. Mawego Technical Training Institute, the best TVET accredited institution. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Beng'eyo ni janyiewo nigi ratiro mar duoko mwandu ne jauso mondo losi kaponi mwandu no nigi kasoro ma en owuon emokelo. En chenro machakore gi kodira. Chenro makelo ni thumbe luo mamit mogundho. Itivyo chopo kawono dala waber. Wan gi budho mara tipo kachiel kod twak gi jothumbe mihero. Kitayogi gi Aboy Handsome Mandawe, Ninja the Entertainer. Wacho ni ma show mar usiku sana. Kod DJ Kolo, Kol Instrumental. Wan gi Winnie Adhiambo. Ero. Onyisa ni mos na Aboy Handsome ka. Teacher Beach ka Teacher Beach, sangwen e wang jowi mari miero mar Ramogi. Kete manaka. Mana kamanya kwa Ramogi Juwanga ma en chenro mar mbaka oromo. Twak e chenro mar mbaka oromo dhi godo nyime. Twak mabende dhi nyime nyaka saa 5 mar onyango. Kamedo mana paro nya kwa Ramogi Juwanga penjo mabende nase penji ni bende isewuok oko mar dhi ng'iyo kata mana mar ng'iyo ponono ni namba ni mar opande kata namba ni mar passport nyingi mabende nindikre godo ni kare. E kinde mabende koro duol mochung' weche mag yiero pacho kendi dhi nyime kod chenro mano mar puodho list mag jogo ombulu. Chenro bende dhi nyime kuom thuolo mar ndalo 30 ka bende do chienge mogik biro bedo chieng' tarik 2 mar dwe mar 6 mar higani. Podono ni ntiere kod penjo moramora mabende oluoro mano kanyakla kod Ikruok mabende duol mar IBC duol mochung' weche mag yiero ma pacho kendi nitiere godo e nyim yiero maduong' mabiro e pacho kendi. Chwalno ote magi namba mar SMS 33600. Mbui mar Facebook bende parni wantiere achiel kachiel yudo Ramogi TV Kenya. Abetu rekode mbui maga duto te iyuda at Sharon Ongao. Okinyi makawuono ntiere komishona mar duol mochung' weche mag yiero IBC mano komishona Justus Nyang'aya. Aroki kende okang' mar 2 ni machiegni. Ero kamana nya Sharon. Mana kwa dhi nyime gi twak kapok karamna kanwa ka oyo matin bende nwa loso kotende koda chike mag 2/3 gender rule mabende koro nothich oko gi doho mapacho kendi. Okang' makamano bende iselero ka bende iwacho ni duol mar IBC ubiro bedo gi romo kaka commissioners mar neno kaka ubiro twake wach makamano. Kopogre gi mano bende nitiere penjo mathoth mabende osebed kata mna kipenjo ka bende IBC nitiere koda lak manyalo kecho. Okang' makamano biro kata mna gi josiasa kinde ma osekalo mabende nodonjne gi godo kaluwore gi okenge mag loso marach. Loso kata mna wach mabende jalo kata mna kela thuye moko kuom oganda mapacho kendi. Waneno ka Sabina Chege gini nochopo karu kanyo ka bende gisanieri okang' makamano bende noseticho konya ka gisani. Penjo maduong' mabeta penji IBC bende untiere gi lak manyalo kecho. Lak to wango nikech lak manyalo chiemo en nyalo kecho bende donge. To lak ma wacho mar kecho ni
Adami example mane watimo higa mar 2017 yiero mokadho cha. Ne pod wan gi teko manineno ka doho nogolo cha. Bang' kane wase ywayo Sabina togi Kuria. Mobiro nyaka offices magwa. Ndalogo ne wachungo athuya. Nikech ne waluongo ji moloyo 100. Kane jowa nikech wan gi jononro magwa e pap. Kamora mora. To kendo gikao gik ma ji wacho go. Ne waluongo ji about ji moloyo 100. Ne wagoyo ji faini. Moko nogo siling 500,000, milion 1 nyaka milion 3. Magichulo. Ka ok gichulo, to ok gidhi e gine yiero. Koro nyaka ne gichulo. Ne gichulo. Jariyo nong'adi. Nikech margi koro ne rach. Ma ok gidhi e yiero. Lagno kecho koso kechi. Okecho, to mano ne ni yiero mokadho. Sani wantiere yiero mahigane. Basanie, lakwano to pod nitiere, to ok oyienwa mondo wakech kode. Nikech doho nosethicho ginewa oko. Ni kik wakaw ng'ato, kik wayal ng'ato. To wan e referee. Referee kanie pap, donge ene wuone mong'iyo ni ng'ane ogwecho marach. Kata mpira owuok oko. Kata en gol. To ka koro mago ok oyienwa ni mondo watim. Donge pod ni pod en gi the expertise mar bedo referee to firimbi ema koro mae. Omiyo lagno wadwani mondo gonye. Mondo kechi. Nikech sane wayudo kantiere ayany omedore. Ma jomoko wacha ni ng'ane abiro negi. To wache ka ji duto te winjo. To mago ema wadwaro ni mondo watigo. Mondo waket temperature odog piny. Mondo ji wangi odog tielo. Ni ok ginyal wuoya e public machalo kamano. Nonyalo timo gima rach machalo kama. Gima criminal machalo kama. To ji wuok wuotha. Mano ka oweye. To koro ji bende nyalo wacho ni an be anyalo wuoyo kaka ng'ane no wuoyo. To mane makelo athuya. To mane makelo weche mag tulo e piny kae. Kata kamna wach makamano bende no wach kod jakom mar IBC Wafula Chebukati ma bende nantiere romo moro mar chike e gwenge mag Naivasha. Mana ko nyalo winjo kata mna gima na jakom mar IBC owacho. Compared to 2017, where we managed to contain political temperatures, stop candidates from tearing each other's posters, harassing each other in campaign venues, killing each other in the fields, because the code of conduct, as was designed by the framers of the law, was that it's a quasi committee of the commission, which then does not require rules of evidence to be followed and the criminal procedure code. And so cases are being determined on day-to-day basis. You file your case today, in 2 hours it's already determined, we have fined you. Nyakora mugajiwa ngamano jakom mar IBC Migosi Wafula Chebukati mabende na lose moko kuom okenge mabende Commissioner mar IBC Justice Nyang'aya lose. Wang'enga ni campaigns to poko chako. Campaigns mabende duol mar IBC nuketo oko kacha ne manego bedni chako. Chien tarik 29 mar dweni. Kata kamano seneno ka josiasa mapacho kaendi osebedo ka dhi nyime gi campaigns magi kor gwenge mopogore opogore. Gisekwalo ng'wech. Mana kaka Commissioner mar mana kaka jakom mar IBC Wafula Chebukati wacho kanyo nantiere kata mana weche buche magiecho posters mana kaka wacho jomoko bende osebedo ka wacho ni gibro nego gibro timo ang'o. IBC timo ang'o mar kata mana mar mondo mi okenge makamago kik dhi nyime. Sanie to nikech onge gima koro wan wawegi wanyalo timo ne wawacho ni wabiro miyo wanyalo timo investigation kendo be wangiso jowa manie pap man ok e field ni kato bedo ni ok wanyal bedo piny
mondo wawuo gi jogi mondo wang'i kata ka gitimo marach kata ka gitimo maber. To wadwaro ni pod udhi adhiya nyime gi kawo statements to gi gik ma ji wacho gieni mondo wabed gi a file. To file ni eni sani koro wadwa miyo gi the director of prosecution mondo mo follow gi. Nikech some of them moko ineno ka gin gik ma waundu. Buche makamagi chwalo nube. Jopiny bende chwalo nu buche makamagi kosune mutimo nonro. Watimo nonro to jopiny bende oronwa. Kaka nitiere mwaseyudo chiegni wigni gi wik mokadho chiegni 8. Mag jok madwa nego ji, mawuoyo kaka gidwa hinyo ji, mawacho kaka gik moko nego giwachi. Waseyudo chiegni 8 ma osebiro irwa. So magi ni wandiko report. To ne wasewinjore ni ma koro nego wami the department mar criminal prosecution. Yeah. Tangeni kata mna weche ng'eny deadlines kata mna odiochienge mogik bende untiere godo kopogre gi mar chien tarik 2 dwe mar 6. Mano mar puodho listi mag joluto ombulu. Bende untiere gi deadline moro mar chien tarik 16 mar dwe ni. Magone governors gi jogweko malaro komb tend piny Kenya mar mondo mi ochiwne IBC nyinge mag jolup magi. Okang' ma kamano bende waseneno ka duond buche mopogore opogore osebedo ka dhi godo nyime kata mag timo chenro mag dayo dhok. Penjo mabende nantiere godo nantiere kata mana kinde mosekalo mabende waseneno kata mana sani pod dhi nyime. Nitiere maromo nyinge 47 mag jogo ma lap dhogi ndongne kombo tend piny Kenya katiyo koda independent kata achung' kar kenda. Okang' makamaendi IBC ubro timo nada. Ng'eni pok kata mana uchwalo nyinge makamago kata mana Tara tugitiri ni awan kaka ne wasewacho na en ne wawinjogi mwawachne kare wamiyo uthuolo mano wamiyogi ndalo 20. Koro odiochieng' ma onego gibiye mondo gikwa ni wan wawegi anadwa bedo party na okelo nyinga adwa bedo president ora adwa bedo governor en tarik 16. Okwabiloko. Ng'at ma ok obiro chieng'no ge jalupne to wawacha ne kare de kama chielo. To ponono ni IBC nyinge 47 kopogre gi mago eko mabende dwaro jotelo mabende dwaro chunge komb tend piny Kenya. Ponono ni jotelo madirom 47 mabende koro alap dhogi ndongne komb tend piny Kenya katiyo gi otiko mar gi giwuon mano ma achung' kar kenda independent candidates. Kaponi IBC biro puodho nyinge makamagi. Yiero mawang'ni biro chalo nade. Bende IBC untiere kod Ikruok mar bago yiero makamano kaluwore gi omenda nikech nyinge makamago gi jalupgi wantiere gi weche mag arita kwe manego bed ni iketo negi bende kanyakla kod jalupne kanyakla kod otese mag luto ombulu mago ballot papers biro chalo nade. Waloso maber malich kendo be waloso mayot. En mana ni kaka kore design go nitiere pinje moko ma president kende chiegni 100 ma jok madwaro bedo president to maini to mana 50 moro mago wabiro loso kendo wang'eyo kaka iloso ok tek newa to wach korka pesa ting'eni ma koro dok ne treasury nikech wan ok wami ji security wan waonge gi security mwamiyo ng'ato the ministry mar mochungo ne internal security ema koro nyalo miyogi mago pesa ma from the treasury to kendo jogo nigi ratiro mondo migi to wan to wabiro yudo these papers gi eni to e kind tarik 29 Mei to gi tarik 7 mar June koro gidhi mondo puodhgi kaka koro jolar kombego. Bas mano e kama koro wakawie osepuodhgi gi our teams to wakawo nyinggi to koro kanye ma koro ballot paper chako tiye design makama to watero ne jok mago chapa
to waduogo. Makoro nyiso kata mana ni seche mag yiero bende inyalo medi nikech ing'eni ka ng'ato dhi kacha to samoro pod omanyo jaherane kacha e otese mag luto ombulu bende kawo seche mang'eny. Akia ni mano bende IEBC bende osechako twake koso nang'o? Ok wabi medo. Yiero en tarik 9 mar dwe mar 8 chakre saa 12 nyaka saa 12 odhiambo. Makata bed ni otese mag luto ombulu bor manade? Ok medi? Ok medi nikech en gima idwaro ni mondo otim gi chik. Chik ema chikowa. Ni time uru kama. Kik umed ndalo ni koro ni moko dhi tarik 10. En mana ni ka time oyudi saa 12 no oyudi ka in e laini to un ji 100 diwa. Mago to pod wadhi gadhi nyime. Ko yudi kine laini redo kacha to manyo kore itony. Mano nyaka go ombulu. Mani lero makare. Kasomo mana moko kuom ote kapok adhi kata mne weche matimore kor gwenge nikech ang'eni nyaka Ramogi Jwang reporters magwa ntiere kor gwenge mopogore e pacho kaendi. We asom moko kuom ote magi kapok adhi i reporter marwa e county ma Migori mano George Juma. Jalang'o ni wacho ni semo le chenro Wisdom iwacho ni Sharon Oyaure and Brian kawuok Nyateke. I was interested to get an IEBC job to assist during election to wachanga ni deadline makamano no kadhone. Akiani kata mnaka ubro bedo gi lendo mag tije mamoko. Iyudo gi mbui maru koso uketo gi nade. Apedha utimo machalo nade. To Brian awinjo ka en chalo gi mo nyathi ma riek. Koro ka en gosiepe mamoko to nyalo nyiso nomera neno gimoro e website mar jo IEBC kae. Ng'eya ne ka en gima nyalo gine. Koro kiko we osiepe mabeyo. To mar mano dwa konyo no to koro watimo mos nikech wan wadil mana gi jok mondikonwa. Jok mo apply. Jogo ema wang'iyo to ok jok ma ok apply. Mana kama nyako Ramogi Jwang meri chwalo ote mari Yusuf Okele wacho ni ere kaka nyalo yango ka nyinga nitiere register mar IEBC e yor mbui nyalo somo negi kaka mbui iyudo uwe. Mano kendo poda wacha nikech wasewache ting'eni moro odonjo ka wasewacho to poda amor mana mar ng'ise. En www.verify.iebc.or.ke. Mano oyudo maber. To mar ariyo nikech wan kod gi adek. Mar ariyo en ni mondo ondik ID number mare kato keto hash kato keto higa mano nyuole ok dwe kata ok ndalo higa mano nyuole to keto letters 4 go. Ka en 1981 to keto 1981 kato oro to en no koso ng'ado pesa. Ok apar ka wato kwa ng'ad pesa apar mana maybe jo Safaricom to en nono to oro to 7 kato 0 0 0. Mano 7 kaisto 4. Kato 4. Ero kama ne nyanya kwa Ramogi Jwang mana kaka nasi singoni ni chenro mar mbaka oromo wacholo nyaka twak e kor gwenge mopogore pacho kaende gisani yena mar mondo mi adhi achiel kachiel nyaka e county ma Migori kama bende wadhi tudre kod reporter marwa George Juma. Juma kinyalo mana winja yo makare musi ni misawa county ma Migori ochio nade. Tinyalo mana chwalo nwa twak e county ma Migori kaluwore kod thuond wach mabende watwak e okinyi makawuono. Erokamano awinji makare county ma Migori ochio makare ka bende aneno ka chenro go mag ng'iyo nonro ka ahinya mago mag ombulu nyaka sani bende koro dhi nyime. Okinyi makawuono awalimo apis no kata log tich maduong' mar sub kod Masuna East. Kambendo wayudo ka apis mar IEBC Masuna East tiere masina achiel bende nyaka sani koro joma dang'e nonro magi koro chopo kanyo mondo koro ng'e nonro magi. Ka bende gwenge mopogore bende nitie apisa kata clerks ma nyaka sani koro wuotho kendo koro miyo oganda thuolo mar ng'iyo nonro margi. Kata kamano achiel kuom apisa bende wuoyo kodwa e log tich Masuna East no yango ni nyaka sani king'iyo kwan jog mawuok oko mondo koro ng'e nonro gi ni piny
nikech moko kuom gi nyaka sani kotiyo kod yono makoro inyalo oro ote machuok ma bende jalonyo selero kanyiero mondo koro ging'e chal mar nonro mar kawo otende kod ombulu margi. Ka bende okinyi kwan ti kod oganda odona ng'in to nyaka sani gin sama koro gidhi kuondego pek mage ma gintiere godo to ma joma pok ochopo kanyo ang'o monego timnegi mondo koro migi thuolo mar chopo kachacha mondo koro ging'e nonro margi kawo otende kod ombulu ni ka yiero mabiro koro pok ochopo. Koro ni mondo achak achiel kachiel mondo achak kodi ang'e ni ti iluongi ne ng'awa to iwuok e gweng' mane to nyaka sani bise ng'eyo nonro mari kawo otende kod chenro mar ng'eyo nonro mar ombulu bende nyaka sani dhi nyime kaunti ma Migori. Awinji maber. An David Ochieng' Ogondi. Nonro mar ombulu no kaber sana kacha lakini chandruok manitie ni polling station moriw mang'eny gi ka ji ochokore ji ng'eny ahinya mondo igo ombulu kawo time mang'eny sana. Koro ka polling station nopogi ndalo 2013 and 2018 ber sana. Ka ng'adi matin sani cheko nonro ni kidhi kachi penjo gine to chek na uru ka ombucha ni bende ene kama idwaga ni goyo ombulu cha. Be isedhi ng'iyo no ombuchi ni en kama igombe go ombulu kata kama ni ndikorie cha. Eba dana ng'imo kwongo. Kama nandikora en sawa sana kendo ber polling station magoche en achiel Nyamware Primary School makata ka dhi e computer to wach en achiel ni dog mane gi polling station manigoche Nyamware Primary School e migoche man station mari. Ok ang'e ni in ing'eyo nonro na ni tiyo gi yo mar oro ote machiwo koso ni dhi kacho owuon to ni kawo kinde maromo nade mondo ni ing'e nonro mari kama ni dhieni? Nakawo mana one day odiochieng' achiel kenda adhi e polling station to amiyogi kipande to gicheko na gino kato gimiya ni an sawa rit mana dwe mar 8 tarik 9 mondo adhi ago ombulu e police station mara Nyamware Primary School. Erokamano akawo ng'ama chielo adani chak na gi nyingi tikona ni nyaka sani biseng'e nonro mari kawo otende kod ombuchi ni ka yiero mabiro to koro pok ochopo. An gi korka kora iluonga ni Saitoti Jabuya. Ajago ombulu en mana ni an gi ombulu lakini pok adhi ang'iyo kabe ombucha no is still valid. But ok antiere gi to ahinya ni samoro ok en valid kata onge nikech kama an gi geno gi jo IBC ni kama samoro ombucha no nitiere en kama safe but bende ing'eni kopo ni dhi office iyudo ka samoro ji ng'eny office kanyo koro wa expect ni sirikal onego bed mana ni golo kaka ne gigolo ndalo registration nitiere kuonde mane oket vituo mane ji dhi e register nikech samoro kane dhi office to iyudo ka ji opong' sana. Koro wan be ne warito ni mondo mi sirikal at least okaw jok moko ket manyalo wuotho kata mana kuonde stages machalo kaka stages mag apiko gi stages mag geche kata mana i chirni mondo mi gicheck anena ka be gige go ombulu ma iluongo ni voting cards be gin valid. Mano emomiyo samoro pok ali. Awinjo kiwacho ni owuon pok icheko nonro mari. Ok ang'e ne in ang'o pok icheko nonro mari nyaka sama wuoyni mar ng'iyo ni to ombuch ni en makare koso ok en makare. An gimomiyo pok acheko ombucha en ni sani ajajwa kali to nyicha adhi mondo mi adhi acheko ombucha iye kanyo to adhi ayudo ka ji ng'eny mane an mana namba 23 chien kocha to ka in namba 23 mondo mi chek ji 22 mantiere mbele ni no dhi kawi like one day to one day kopo ni adhi atieko one day ka ng'iyo ombucha to nyithinda odhi otho kech ot mano adhi chalo ng'ama okia gima timo koro nyaka kuong ang'i kaka nyithinda nyalo chiemo kok adhi ang'i wach mar ombulu nikech ombulu asebedo ka goyo to pod an the same as yesterday koro abiro dhi ng'iye but pok ang'iye. Ntiere sani IBC ochiwo chenro manyato gi ote machuok. Ok ang'e ne kata ma bende koro ntiere pek muyudo koso ang'o bende pok itemo gi ma koso ng'iso ne ok in gadieri kod ma ang'o pok itiyo kata kod ote machuok ni. Jo IBC ogolo wach mar ote machuok lakini gigole mani office po gigole ka gilande ne jopiny nikech kada ng'i percentage mamalo kada ng'i piny sani dhi nyisi ni kata mar wach mar ote machuok no I personally an kaka an awuon akia kata mana ni wach mar ote machuok no en yore namba mane to no lande kanyo nikech gigi giwacha lakini onge kuma gilande iwinjo mana ni jo IBC ogolo namba moro minyalo ore ote machuok mondo verify go kabe kamigo yombulu en sawa lakini ok gilandnwa gigi mondo mi wang'igi kaka koro sani Ramogi TV obiro wan gi Ramogi Radio mondo mi gidhi gilandnwa gigi kata Ramogi Radio kata Ramogi TV onge in winjo mane doji kaka koro sani in ma winje dhogi ne to kare nitiere namba moro ma iore message ting'eyo ka in jago ombulu ma mano endo gima onego bed ni jo IBC ma landonwa but atimo erokamano kuom landona koro ang' ni miya mana namba no ka in godo mondo adhi verify. Erokamano mano moko kuom pacho oganda e kaunti ka bende kiwinjo giwacho maler ni ote machuok bende nyaka sani koro inyalo
ng'eny ji poko yange malong'o kata ng'eny ji poko report makare kadwaro margi en bende duolo mar IBC ka beto nego puonjo ganda ka otende kod yo mar inyalo orgo ote machok mondo kod ing'e nonro mari ka otende kod ombulu achiel kachiel kod teri nyaka e county no ma Kisumu kama bende nyawada Millicent koro mi mathoth ka otende kod chenro machal kod mae. Nyakora Mugajuang wago mos kaluore gi nok kata mana ng'ikruok e tudruok makamano. Wadhi tudre gi nyadendi Millicent Adhiambo kwa dhi nyime gi chenro mar mbaka oromo. Erokamano ahinya George Juma wawinji e yo makare. Justus Iwinjo ng'ur mabende owuok kuom achiel kuom jolut ombulu mantiere e kaunti ma Migori. Ng'ur man kaendi giwacho ni namba makama unuchiwo mane ofis. Namba makama buselande. Jopiny wacho ni gikia namba no. Chutho gima wawacho no tadieri nikech kapok owinje to dong pok owinje pok olande land to selande to sani wawuoyo Ramogi kendo wawacho wachni en to pok owinje to koulo ni kapok owinje to tiende ni pok olande donge mana dier to bende gima wawacho no to bende en mana dieri nikech namba ni ne wagolo week mokadho chiegni mana Wednesday, Thursday. Kato wachak wa correct go. Kakoro waneno kachalo gima mane mwachiwo ne okodhi maber. Ne wa correct go Saturday no chako tich. Mae namba mwatiyogo. To koro Saturday nyaka sani ok en mana ndalo 4 moko 5 moko. Jibiro mana yude. To wan mana ka bende mar lando negi. To ne ka koro intie ka Sharon yawa. To gi Ramogi TV wuoye wachni maler kamae kendo jopiny winjo. Donge landore? Landore aduwa. Omiyo an aduoko ni erokamano nikech ukonyowa kaka ABC mondo uland gima chalo kamae ne jopiny mondo ging'e. Emomiyo ni koro nyaka land negi mana kanuoyo Nyakora Mugajuang. Ikawo namba ni mar opande. Kisekawo namba ni mar opande iketo hash. Tiketo iki ma bende nonyuoli donge. Kamano. Kasi ore namba ote machuok kata kiero SMS. E namba mar 70000. Mano 7 gi 04. To kare ing'iyo kapo nono ni nyingi namba ni mar opande ma bende nitiyo godo ndikruok ni kare. Mane ikruok mar yiero maduong' mabiro. Makochopo to kikibede gi obadho mora mora. Kamano. Erokamano ahinya. Wache malera ahinya. Erokamano ahinya. Kaka Nyakora Mugajuang gisani yie mar mondo mi wadhi e kaunti ma Kisumu. Millicent koro oseikre kacha kendo gino ni owinja makare. Millicent muna kinyalo mana winja kaunti ma Kisumu ochiew nade. Tinyalo mana kawo twak ichwale kaunti ma Kisumu. Erokamano na Sharon kotenore kod twak mabende wan godo e studio odiochieng' makawuono kotenore kod puonj kata chenro madhi nyime kokalo kuom duol ma ochung'ne yiero kod kiewo ma pacho kaendi IBC ma bende gidhi nyime kod yango kata puonjo oganda mondo mi oganda oyang anena ka bende gisendikore makochopo tarik 9 mar 8 to ginyalo luto ombulu kaka owinjore. Wadwa ng'eyo ni to bende gisepuonjo oganda e yo makare to bende oganda ogeno kuom IBC ni bro timo yiero makare kwa pimo kod yiero mokalo chien kaendi. Kao kamano taboteri achiel kachiel nikech sama yo wang'wa ir jopiny ma bende wan go ka mondo apeny gin kaka japiny. Gin bende gise ikore mar biro goyo ombulu to be gineno ka IBC oketo chenro makare mar puonjo oganda mondo mi ging'e ka bende en ng'atno ma ondikore kendo oikore mar go ombulu chop dwe mar 8 machiegni. Kamera. Ang ni chak na gi nyingi kasti nyisa ni in kaka japiny chenro sani dhi nyime nyocho chung ndikruok mag ombulu sani kori dwa ni japiny ka japiny mano sendikore odhi ong'i anena ka bende nyinge nitie kaka jagombulu dwe mar 8. Bi paro ni chenro ni endi en chenro ma bende IBC oketo ne oganda yo makare kendo sepuonjo gi momiyo gi ng'eyo yo maber manyalo konyo gi kotenore kod weche yiero mapacho ka. Atimo erokamano makende ani iluonga ni Mama Koleta Wuok kawuok e Siaya kaka maendeleo ya wanawake ebwo Mama Roslyn Nyawasi ma en Mrs. Okeno to awacho kendo asiro ni jo IBC osetimo chenro duto kendo gisepuonyo maler weche biro bet kare to makamana ni gima awacho ne jasiaya mantiere ka kata ma onge ka mondo giyikre kendo gijiandaa gi bidha magi mag tich duto wawuogo ko karombo mondo wadhi go ombulu ni Raila Amolo Odinga
kendo wawuok go mondo wajer jotendwa mwawegi wayiero kik wachund wayier jotelo mabiro tiyo to mak mana ni kawuok e game North Game Ward adwaro kwayo jotelo mantiere kanyo mondo migi chandre malong'o gidhi ging'iane skul moro nitie miluongo ni Umina ECD and Primary jotelo mantiere kanyo kaka mheshimiwa Niko Chola kaachiel koda Elisha Akuba adwaro ni mondo migi dhi ging'i kanyo an kaka jakom ma skul no endo mane ywakna kendo e kwayona kawuok e Siaya maendeleo ya wanawake. Kapok idhi be igeno kuom IBC ni chop tarik 9 dwe mar 8 goyo yiero bro dhi makare in kaka japiny? Ageno kendo ang'e ni biro dhi makare, gima biro kethre onge, to an akwayo ni jopiny mondo obed gi kwe mondo gimoro amora odhi kare kaka jo IBC osechano kendo chenro ang'e ni kare. Ne jogo mapok odhi ong'iyo ka bende nyingi kaka ne gindikore nitie mar ikruok ne yiero, inyalo nyiso gi ang'o? Gima nyalo wacho ni giyie mondo giwuogi nikech seche ma ok iwuok idhi goyo ombulu biro bedo ka ng'at ma ok idwar cha ema ibiro kaw to ng'at ma idwaro ok bi kawe nikech ombuchi miling godo. Kuom mano akwayo mondo mi uwuog uduto ujiandae mondo udhi ugo ombulu uduto uteka rombu. An aseikora. Erokamano bro teri ire japiny machielo achiel kachiel ichakna gi nyingi ting'eyo kamera mondo inyisa ni bende IBC oseketo ng'eyo malong'o ne jopiny ma bende noseikore e chenro ni ma ng'ato dhi ng'iyo ka bende nyinge nitiere monyalo biro goyo ombulu dwe mar 8 tarik 9. Okay, luru kamano, nyinga iluonga ni Veronica Andiso Mondi kawuoku Game Siaya. Abiro ka maendeleo chap katom Mboya kae to kuom pacha kang'iyo wach IBC to aneno IBC chenro bro dhi makare to agombo ga kuom jotendwa gi agombo kwayo gi ng'uono kata kwayo gi mondo ka oyieri tini jopiny e yo makare madwarre to kapo nono ino koyieri we kao wananchi ikawo okumba mari mar goyo jomoseyier. Mano gima an anyalo wacho kulingana kod yiero manosekalo. Waneno ka jotelo manoyier nokawo nokawo wan jopiny kaka okumba mar gojo manoseyier. To mano gima wagombo ga mondo kik timre wang' nikech sama mago timre ga wan jopiny wan mwahinyre. Nikech sani ne kaka ngima oseidho malo, ngima osudo gimoro amora. Ma wan tamwa kata ng'eyo ni ang'o madhi mbele kenywa masani. To be in gi geno kuom IBC ni yiero dhi kare kaluwore kod weche ma bendi neno ka dhi nyime pacho kaendi to yiero bende okawo dwe mar 8 wadong' mana gi ndalo matin. An kaka neno wach IBC, aneno IBC biro tiyo tije, to kosetiyo tije, onge tiende ni wan wachien wachako neno IBC kotiyo tije. Anenan kaka Veronica koyiera, IBC oyiera, onego bedi atiyo tich ma IBC oyiera. To ka IBC koyiera, kika chak kao ng'a machielo, agoyogo IBC. Aneno kwa timo kamano, gimoro amora biro dhi makare. Wach mogik ne jopiny e yor ikruok ne go ombulu ni? Wach mogik mar jopiny, gima temoga ni wacho niya, ombulu marino temie kochopo dwe mar 8 tarik 9 mondo obedie okumbani. Kik obedie okumbani en ng'ama chielo, obedie ombuchino. Mano gima dawach kende. Erokamano bokao ajapiny mogik mondo embo mi wapache kotenre kod weche ma bende watwake wi IBC chenro magi kaka sani gidhi nyime kod ng'iyo kaka in japiny kindikori be nyingi nitiere inyalo wache ang'o? Chako gi nyingi. Erokamano kuom nyinga an Jena Kinyo Mulo Siaya kaka maendeleo ya wanawake. Ago erokamano nikech kaka jopiny kaka neno yiero ni IBC odhi tiyo maber nikech wan gi geno no baba dhi e telo kendo wan gi mor mwarito mana tarigno mondo ochop wadhiyo. Ta akwayo jopiny mondo wan ka achiel kata gi jogo matuo mane udi man go okumba gi monego bed ne gidhi gogo kura kanyo. Kora wakwayo jogo man machiegni ka boda ugolnwa jotuo duto e gweng' mondo odhi ogo ombulu no. Chieng'no wawuog waduto te mondo wabed gi lokruok gi dongruok e Kenya marwa ka. Koro uwacho no ya Siaya be inyalo nyisa ni ikruok ne yiero dhi nade Siaya wayudo ka nitiere tungni kod koda kotenore kod welo manotim ikruok e gwenge ma Siaya dhi nade inyalo nyisowa mana mapiyo kapok watieko.
Erokamano Ikruok Masia josiaton kare gin gi geno e weche madhi timrego man gi yie ni gidhi tiyo maber. Eromna kamano. Ne oganda josiaya duto mosendikore mar kawo ombulu nyalo nyisogi ang'o chop tarik 9 dwe mar 8 e weche mag luto ombulu. Ne oganda Masia manosekepo duto wawacho ni chieng' onogo nowuog oko kogwen mondo idhi go kura mondo wayud loch manyien kaachiel gi dongruok makare. Erokamano. Mana kamano nyakoro Ramogi kaka isewinjo pach jopiny mabende giyuoro kaendi romo no endu mar maendeleo ya wanawake mabende dotimore e boma ma Kisumu kaendi Tomboya Labour College kama bende giwacho ni gin ikruok makare ne welo kata yiero mabiro tarik 9 dwe mar 8 ka gidwa neno ni mondo mi kura ogo e yor kwe kendo e yorno endo ma oganda ok ogore kata okelo tulo. Ka kamano to gie thuolo ni endi tine wadhi e yweyo matin mondo mi kang' waduogo to wadhi nyime kod twakwa gi e seche gi eki e studio marwa kocha. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Mana kamanya kwa Ramogi machiegni kendo e twak e chenro mar mbaka oromo. Aneno ka sa dhi mapi wadong' mana gi thuolo manok kende, wadong' mana gi dakika matin ya 15 to watieko twak makama. We achual moko kuom ote magi ne Justus Nyang'aya, commissioner mar IBC, mar mondo mi odwok gi mapiyo piyo kapok watieko chenro makama. Nyinga Anbeti penjna jatelo ni kucha nolal okapariga kata mana tarik bende antiere gi thuolo mar goyo kura maonge details makamago. Adwa nyiso Beti ni kik obed gi paro mora mar ni pache thagore wach kura. Wang'eyo ni en gi kura. Kata olal to pod obiro mana goyo kura. Nikech wan gi fingerprints mage kendo wan gi details mage. Adwaro ni mondo ang'ise mokwongo odhi ong'iyane constituency office ka bende pod en registered kanyo nikech en kaka nosekawe en registered to ng'iyane kaka details mage chalo. To kura to biro goyo kik obed gi waswas. Wang'eyo mano. Erokamano. Sango police station oter Rangwe from Homa Bay town. Ikonyo nang'o mano Apoli Oriri. Mago to koro ok wanyal donje nikech mago weche mag internal security to gi IG. Ano nikwacho noneno makare wacho noneno mana mbaka sani. Lile na tieno wacho ni nyaka idhi mana ikawo ombulu, nyaka ikawe mana ombulu ka antiere Nakuru to mbuchi nitiere dala itimo nang'o mabende niseduoko kiwacho ni inyalo mana kawe kamora mora donge. Verification inyalo timo kamora mora. To kama ni kawe ombulu kama idhi goyo ombulu. Ano kamoko bende loso kabayo wach. Nitiere dan kando ching wacho ni kata nguvu mar wuotho onge godo kodhi kawo kura. Ma ndio ken kata mana kawo kura nyaka Ramogi en mana chenro mar rango. Ponono ni nyingi namba ni mar opande kata mana ka ne register nindiko rigi passport ni kare. Ma ndi oken
kao ombulu. Oken kao ombulu, bende oken goyo ombulu. Jomoko paro ni ji dhi osechako goyo ombulu, kato ombulu biro lengi e sava, kato koro dhi kamoro machielo. Mae ni oken goyo ombulu. Mae ni oken kao ombulu. En mana ng'eyo mondo ibed gi paro mokwe ni ombucha mana kao cha madhi go tarik 9 pod nitie kacha cha. Mane gima watimo. Ma bende ok nochuno wan mondo watim, to mae ni watim atima nikech wadwaro ni mondo jopiny obed gi kwe kendo obed gadieri ni kaka IEBC wan kaka commissioners under Fula Chebukati gi the secretariat watimo gigi maler kendo kura idhi go maber kabisa. Waikore by the way moloyo 2017. Waikore maber adua. Kendo kik gibed gi luoro. We are in charge. Yeah. Calvin Somondi wacho ni asetimo kamano kendo ayudo ka nyinga nitiere maber. Kisumu East giwuotho door to door. Wacho ni koro agents makamago dhi e dot ka dot. Victor Marsiaya iwacho ni nyocha sedhi mayudo ka kara ler. Monica iwacho ni wuok e gwenge mag Mombasa. Isetemo donjo e portal mar IEBC to tamore. Samoro obedo matek nikech traffic thoth. Koro otema to ka ok onyal gine temo kanyo e portal no to ora SMS. Justus bendadwa ni chiu puonj makare ne nyakwara Ramogi ma bende neno wan nikech aneno ka nitiere achiel kuom joneno wa moko ma bende wacho ni ombulu watimo nade to nosesiemnwa jotelo gi luth. Diwach nang'o? Ombulu to en mana dwachi. Yiero ng'ato ma iparo ni dhi telonu maber. Siemo gi luth mowacho no to koro mano bende donge bayo wach kidogo. En gombuche. O make a decision kaka en as individual. Ni mae ni ng'ane, mama ni kata ng'ane ema dwaro akao ombucha mondo adhi amiye. Yieruru mana jok ma dhi tiyonu. Mano emana wuon dawachi. Ka ombuchi idhi yier jotelo ma udwaro. Yeah. Ero kama na nikech aneno ka sa osemayo wang'wa bende atemo somo moko kuom ote nyakwara Ramogi ma bende ioro okinyi makawuono. Commissioner Justus Nyang'aya gisani koro sign mari achoni thuolo mogik mar wacho wach ni mogik ne nyakwara Ramogi in kaka commissioner mar IEBC diwach nang'o kata mna kotenre kod Ikruok mar IEBC ne yiero maduong' mabiro nikech aneno kata mna moko kuom penjo ma bende oganda nitiere godo. Gocho ni Sharon penjnwa uru ka bende gintiere gi Ikruok makare. Wan gi Ikruok maber kabisa. Kendo kano kowa pimo Ikruok ma wan go sani, ober maloyo higa mokadho, to nikech Supreme Court nomiyowa weche moko 14 mane gineno kane ok ber e yiero mokadho. Weche gi ne waketo gi e policies magwa, weche gi ne waketo e Ikruok magwa, weche gi ne wasenono maler kabisa, weche gi ne waloso moluore gi kaka nong'iswa ni mae ni gik manokelo ng'ikruok e yiero mokadho. Omiyo ka iyudo puonj machalo kamano tikete e Ikruok, ibedo gi Ikruok maber moloyo kaka ne timo mokadho. Omiyo adwaro ng'iso jokanyanam ni waloso gini maber. Ma Ikruok ng'ikruok mane nitiere 2017 ok bi neno sani. Walose kendo IEBC wan kaka commissioners gi the chairman ma bende the chairman no wacho ni mondo amosu to gi Crispin Owiye biro ga kae bende wacho na mosu. Wan gi Ikruok maber, kik jopiny luor. To be jopiny bende onego kanitiere weche moko mathago chunygi ging'isu un kaka jo media mondo ging'iswa kata gibi ging'iswa to waduokogi. Wan tiere kamora mora sani e counties duto wan tiere, constituencies duto wan tiere, nyaka wards bende wan tiere. Gidhi ir jowa mondo giwuogo
ka gin gi penjo biro duokogi kama tek to giornwa. Erokamano ahinya. Justus Nyang'aya, agoni erokamano kuom kawo thuolo mar biro e TV mar Ramogi mar chiwo puonj ne onagi okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya Sharon, an bende aduoko erokamano ne Ramogi TV mar mondo bed kodwa gi tudruok machalo kama to gosiep. Omiyo ka uluonga taduoga kendo un bende aduoko nu erokamano ka upenjowa penjo mariek ma jopiny bende winjo e yo mayot. Okelo konyruok. Iluongo ni information is power. Umiyo jopiny teko gi jiwruok maber. Erokamano ahinya. Nyakoro Ramogi mano na commissioner mar duol mochung' ne weche mag yiero pacho kaendi mar IBC, Commissioner Justus Nyang'aya, mabende nachuno mana puonj makare kaluwore gi ikruok mabende duol mochung' ne weche mag yiero nitiere godo e nyim yiero maduong' mabiro mabende piny Kenya biro bago chieng' tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Kokamano aneno ka sa osemayo wang'wa, aneno ka kanyo odong' mana dakika matin kende to romo sa 5 manyiso ni nego bed ne wawuok kaendi. Elo jowetewa mabende notayo chenro makamaendi, chenro mabende nochakre sa 12 mar okinyi kanwa chako chenro mar rupenya. Elo jowetewa mano Cleophas Oluoch, Joyce Oduor, jogo picha, directors, producers, kanyakla koda ina nyako Ramogi Ajuanga mabende nibedo kodwa chakre chakruok nyaka giko mar chenro makama. Erokamano ahinya. Kokamano akwayo ni hawi maber ibed gi odiochieng' makare. Warad kendo odiochieng' makinya.